korom ga juang ni to enade jopiny wachang'o johala ni bende wachang'o kutende kod ohala mar kodesa nyamburko. Ja Homa Bay atimo ohala mar taxi and kaya. Ohala mar kaya ni nachako higa mar 2017. Ohala mar taxi koro nogik kama jowa ma jo Homa Bay ok dwar ne mondo tergi wuodhe nikech gin gi privacy gi mang'eny. Koro ka devolution obiro to ne gidonjo ne koro sani koro gidhi kendgi kidwaro gari to kosamiye to dhi godo e wuodhe to duogo. Ka ne wachake without any documentation because nok wang'eyo rachne gi berne nikech ne wan wagoyo mana ohala mar taxi mar teri gi duogi. To mano obiro modonjo nikech ka change obiro nyaka idhi gi change. Kitamori change to change no biro loki. So wagoyo ma to ma wadhi ma koro wabede iye kabisa. Kosebede iye to koro wachako weche mag documentation kaluwore ga achiel ariyo mosetimore mabiro wacho mbele ka. Koro ka nibiro midwaro gari biro aya gari Homa Bay to koro nwakopi jo Kisumu kaka ne gitimo. Nibiro ka tibiro no gi kipande tibiro gi driving license. Kisekelo driving license timiwa kipande ni to wandikore kodi wan gi agreement mobedo signed gi lawyer. So agreement no kisa sign to odiochieng' wachajo 3,500. 3,500 ni mafuta mari. Sama mafuta bedo mari ni 3,500 nitiere siling 500 mabedo signed mar lawyer. Koro Homa Bay watimo self drive no gi siling 4,000, 3,500 dong ne mtoka, siling 500 dhi ne lawyer. Apart from mano geche wagi gin gi drepe mariembo gi. Koro kokelni 3,500 wuon gari tikawo siling 2,700 bedo ne mtoka siling 800 dhi ne driver. Koro mane kaka osebedo kwatime. Ne ng'ama wendo ma ok ja Homa Bay, wan mostly wadil gi jowa ma jo Homa Bay. Asebede Homa Bay ka kuom hika te asebedo Homa Bay ka. So most of jo Homa Bay wang'eyo. To kaya ba watimo kobedo referred gi ng'ama wang'eyo mwa trust. Nikech nitiere challenges mwaseromo godo e weche mag kaya. Chon wachiwe achiwa to kane wachiwe tiyudo ka ng'ato dhi timo godo maundu, kosetimo maundu to duogo to ng'ama nomiye gari ne imaki kata ine midonje kes. Ohala mar kaya kidwa donje to ok idonja kichiewe ot. Nyaka ibirwa kama watiegi maber. Nikech kidonja kia ot nitiere challenges mang'eny mibiro encounter. So kidwa chako ohala mar kaya nyaka ibika ing'ewa. Mar ariyo nyaka ibed gi tracker. Gechewa masani gibedo tracked. So sama in gi tracker mibiro ng'eyo ni gari odhi kama. And ohala ni be watime gi distance. Ki intiere within Homa Bay County tiringo within 150 kilometers wabiro charge 3,500 mawacho cha. To kiwuok Homa Bay oko mar Homa Bay to wabiro charge kaluwore kama idhi. Like for example kiwuok ka idhi Nairobi ok wa charge the same. Wabiro charge siling 10,000 dhi, then kidhi dak Nairobi kata ndalo adek ek wabiro charge 3,500. Kiwuok ka idhi Kakamega wabiro charge siling 5,000. So oluwore gi emomiyo nyaka ibed gi tiegruok maber eka inyalo goye maber. Iluonga ni Gor Hari. Kaka sani wantiere 21st century ji ohero geche ma nyasani gi. Koro geche ma nyasani gi Fielder, Axio, Premio, but king'iewo gi ka dealers to bechgi tek sana. To mano geche ma klasi ma sani customers dwaro. Self drive nigi challenges mang'eny. Most of ji dwaro privacy, odwa no dhi kende, oriembore. Koro seche moko kwa ng'eni ng'e riembo, koro wadwaro ni seche moko wandikore gi ng'ama obiro mondo otim ma. Tibiro yudo ka ng'ama odich ni dwa dhi timo gima odhi timo, to biro yie ndikore kodi. To moko kigolo reform agreement mondo undikru, tibiro neno koluor. Koro wawacho ni moko neno mana ni koro tinde automatic obiro, automatic inyalo riemb gi ng'ata ng'ata. Pesa ma gidwa ni gigol king'iye in terms of nyiewo spares kata timo replacement mag gik makethore, ok onyal kata afford tielo. Tielo sani mwaringo go is 6,500 mano ma cheap.
to ng'ato dwa nomi siling 3,000 3,500 nikech kudu ndikoru nyaka pesa moro dong' ka loya kanyo endi. Koro abro weyi ni gach 2 million ok anyal gamble gi 3,000 kata 3,500. Magin johala kaunti ma Homa Bay bende wadwa nwadhi kadho wadh nam chumbi winje Mombasa to timo nang'o Nyakwaro Mngajua.